Puonjre achiel mar sikund sekondar Malwala e kar chung'uru bura ma Uriri owito ngimane ka ariyo mamoko yudo thieth e od thieth maduong' ma Migori bang' nyamburko mar obila tuomogi. Wach masira no ne ong'uoko yore mag wuoth e Apaya mawuok Awendo kadhi Migori e kinde mane jopuonjre mag sikundno ne obago ng'anyo kendo dino Apaya no ka gikwedo masirano. Kaluwore kod japuonja Frank Aol, obila ne lawo nyamburko moro kido mar Probox mane otamore chung' mondo mi otimne nonro. Jalup County Commissioner ma Uriri Monica Kang'ethe owacho ni pok giyango gima ne otimore ka gisingo timo duto mar yango adier ewi wach mar masirano kendo ni gibiro kawo ndamo mager ne jal mibiro yud gi ketho. Into the school compound around Luanda. Some police vehicle was trying to chase a Probox. Seemingly, they are saying that the Probox had some illegal drugs. So in the process of trying to speed up to catch up to the vehicle, an accident occurred and one of our students passed away. Sitaki kusema makosa, unajua sitaki kuweka makosa before we do preliminary what? Investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MC has said, justice will be what? Will be done. Kwa sababu hii Kenya lazima sheria ifanye nini? Kwa sababu kama watoto walikuwa wanapitia kando ya barabara, tunataka kujua what happened. Ramogi kowere gi wach mar masirano kendo bende wakwayo timo mos makende ne skul no Malwala kaachiel kod bende janyuol ma wito nyathigi kod ma bende nyithindgi yudo thieth gi sani wakwayo negi chang mapiyo kendo wakwayo ni mondo joriembo kinde duto te obed motang' kendo ging'i jok ma bende tiyo gi apaya ma ok gin joma riembo. Wadhi ane Kisii, kaunti ma